those who shall come after to continue and to build a bigger, brighter, more prosperous Kenya. I thank the Lord for the opportunity to serve my country, and I thank His Excellency the President for the trust he bestowed and the opportunity he gave me to serve as his minister. The last 10 years have been very exciting, working in the public service and serving the country. Very challenging, and we come to the end of this term much more knowledgeable of the country, and we understand our nation better than we did when we came in, by dint of the fact that we have been interacting with our people on a day-to-day basis and looking at things that affect the lives of our people. The president has overperformed and overkept the promise. It was not just a matter of keeping the promise and sticking to the manifesto and the promises he made to the country. He has exerted himself and galvanized his administration to provide services to the people of Kenya, and he has moved our country to a totally new level. Nyasi mar 59 mar Madaraka ne oywayo oganda jo Kenya nyaka jotelo mabende ne ochiwo pachgi e wi telo mar Uhuru Kenyatta. Kata obedo ni puoch to nomiye, to nitie jogo ma ok omor gi moko kuom mosetimore e bwo tend Uhuru Kenyatta. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta chopo e nyasi mar 59. Nyasi mare mogik ma wenge rango kod liyo. Tusikubali kurudi pale. Jopiny molo kinyi ka gin kod geno kendo giikore mar chiko itgi ni to bende twak mare nyalo mulo dwachgi. Gimoywago sana en uchumi marwa. Emodwa ni mondo wuonwa oduoknwa uchumi chien, gik moko mondo bechgi obed maber. Wamor. Uhuru kelo kwe e Kenya. Namba 1 en ng'ama ohero kwe, ng'ama iye ok wang', ng'ama ok ochayo ji. Uhuru loso barabara. SGR donjo Kisumu e yo mayom mapok ne waneno. Sani kidonjo Kisumu e tendo Uhuru e bwo kaunti manokelni. Adieri kaka wan joluo wayudo devolution e bwo tendo Uhuru. Josiasa mag kweth mopogore puoyo Uhuru Kenyatta ka moko bende neno kama ne fuoko neno e kinde loch mare. We can always remember the roads, the expressways, tarmac, which is also in Kacheliba today, now, and electricity. Those things are very important. President Uhuru Kenyatta is going to leave to our country, and we are grateful for that. Tumeona maendeleo mazuri, na mimi ningeomba wakati huu ambapo tumebakisha kama miezi miwili tu ambapo tutaingia kwenye uchaguzi, niombe wa Kenya mchague watu kulingana na ile kazi wamewafanyia na pia mienendo yao. E twak mare hie, Uhuru lose wi weche mopogore to jopiny to kawo twak makamanade. Kuma winjo komulo maber en tend mine, manyako wacho ni mama moro muneno kani matene no sepiedhe no wani mine gin joma kare kata mon modwa yiero e yiero mabiro maduongni. Gin mon marotiro mabiro tiyo, to moloyo te corruption no kena neno koketo piny mopieyo. Lakini kuna mahali pengine president wetu sisi kama wananchi ametufaili. Sababu yeye kama kiongozi wetu akija tuambie corruption imekuwa mingi na amekuwa kwa kiti kwa miaka 9, yeye angekuwa amechukua jukumu la kuweza kuwipu wale watu ambao wanasema ni wamefanya ufisadi. Jatelo kawuono wuoyo maber omorowa. Weche momiyo wagin weche magadier kaka gisebedo ka gitiyo, we kaka jo siasa moko wuoyo e wigi marach. Otiyo to nere ni tich motiyo nere, otiyo maber. Kata kamano gipako jatend piny Kenya ka gitielo ni kwe makende makoro gidwaro kuom jatelo mano mabiro tayo piny Kenya tok yiero. Peace plus elections is equals to development of our country. Sama waonge gi peace, why don't you kwanyal develop as a country? And Rashida Hida kaji tho during elections nikech politicians okoherre. Lakini sani jo Kenya inyore sana, mano gimoko en rais ongeni owuok lakini ndara to gimana mama endeleo to tima ber lakini uchumi to weko inyo kabisa. The best thing is the legacy that he needs to leave is a peaceful transition, peaceful election. I think that will be the best, so that we can honor these heroes who fought for our independence. Jo Kenya yudo thuolo mar chiwo pachgi wi jatend piny Uhuru Kenyatta, moko pake kuom ber kod rach mosetimo, kata kamano thuolo mare koro rumo apisi, kendo gikowe giro kamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Mano jaduong' Walter Nyambaga twe pamba e nyasi mar Madaraka. Koro tend Uhuru Kenyatta mane ochakore higa mar 2013
osegoyo okang' e yore mopogore opogore dongruok mar uchumi ma pacho kaendi. Uhuru ne oketo maino e gedo mag nderni kod reru kaka yo mar nyayo chenro mamoko mag dongruok. To penjo maduong' en niya, gedo makamagi oketo uchumi mar Kenya kama chalo nade? To bende jopiny oseyudo olemo kawuok kuom chenro mag dongruogego? Edwin Okoth kolonwa wachni matut. Tend Uhuru Kenyatta osebet ka keto mahino e chenro mag gedo kaka yo mar nyayo dongruok. Nderni, reru, dhowedhe mag nam kod chwalo teko mag sitima ne oganda en moko kuom chenro ma osemiyo omenda mang'eny mogik chakore bajet mare mokwongo mar siling trilion 1 gi bilion 300 e iko omenda mar 2013-2014. Okang' ma jatend piny Kenya no pod pako. The naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market. Truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. Kata kamano, e thuolo mar higni 10, dongruok osebiro kod pek mopogore opogore. Kama Uhuru ne okawo telo ka piny ni kod gowi mar siling trilion 1 gi bilion 300, gowi ma koro weyo ka osechopo trilion 8 gi bilion 200. Mano medruok moingo nyading'wen. Gope ma Kenya chulo higa ka higa bende osemedore kod atamalo 300 ka opim kod siling bilion 331 mane chulo kane Uhuru Kenyatta kawo telo. Pek mar gope koro medo thung'o uchumi kendo choko mar omenda ma bende osemedore chiegni nyadiriyo bende koro yudo pek. Jolony wacho ni gedo mag nderni kod reru dino medo jiwo uchumi maber moloyo. Ponono ni chenrogo ne ochiwo thuolo mag ohala ne jo Kenya. King'iyo piny machalo kaka Israel kata Singapore, moko mosetimo maber kabisa. Sama gitimo infrastructural development, materials temitiyogo e infrastructural development gi wuok e pinyno. Kaka sani kane wagero SGR, kade simiti tem watiyogo ne wuok Kenya ka East African Portlands ne ok nyal podho. Rai cement onigo beni gi expand. Sama gi expand cha gidhi ndiko nyithindo mang'eny. Mane kaka wa create job opportunities. Sama gi expand cha gidhi kawo loan e banks wagi. Sama loans itimo mang'eny e bank kata bank bende ndiko ji. Koro matin nitie gimiluongo ni backward linkages kadhi mbele to gi kadhi chien. E higni 5 mogik mar tende, Uhuru ne oyango chenro machuok mar nyayo dongruok. Mane idendo ni Big Four: medo chiemo, kembe maloso mwandu, keto yot e yudo thieth, kod gero ute ma nengogi yot. En gigo mane Uhuru ochako bang' higa mar 2018. Moko kuom chenrogo osegoyo okang'. Kata bed ni moko kaka chiemo pod nengogi idho kendo medo pek mar ngima makoro sani chando oganda kaluwore kod kwan ma piny owacho golo. Bang' ng'awo bajet mar piny malo, kawo gowi mang'eny to kod medo moko kuom osuru ma jopiny golo, wich bar koro dong' ne jatelo manyien ma nyaka tem yore mopogore opogore mar dongo chumi mar Kenya. Jolony bende wacho ni moko kuom okenge ma jotelo manyien koro dongo ok gin mayot, kaka duoko bajet chien kata ng'ado kwan mag jotije mag piny owacho kaluwore kod osara mathoth ma piny owacho chulo sani. Jatelo manyien nigi wich bar nikech odhi yudo ka agulu ni nono. Agulu jogi onang'o motieko. Odhi yudo ka guch Kenya jogi onang'o motieko. Machuno ni odhi chako gi chwero deyo. Samo chako gi chwero deyo ni ting'e ni gik ma onego beni dhi mbele dhi chuno mondo mi odhi mbele. Koro ahinya nyaka bed ni odhi ng'iyo rode monyalo dino godo mibadhi. Kodino rode mag mibadhi ka to choko nyalo bedo maber. Government workers ma redundant oningo dhi dala. Mana kaka a family ma broke ng'ado expenses mondo gidag on a very thin budget. E kaka a government ma broke be nyaka cut down expenses mondo dag on a thin budget. Okinya bedo ni in broke to ito spending ni pod itimo mana kaka kawaida asif ni in gi pesa. Kaluwore gi twak mano gole nyasi ne mar Madaraka mogik, Uhuru Kenyatta dhi yweyo ka en kod adier ni oweyo uchumi mar Kenya kama ber moloyo kaka ne oyude higni 10 mokalo. To kata kamano, jatelo mabiro kawe bang' yiero ni kod wich bar mar kedo kod pek mar ngima ma ok nigi ranyisi mora mora mar dok piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Kata kamano siasa bende ne ok odong' chien e nyasi mar Madaraka mane obagi alap mar Uhuru Gardens. Chris Owino miyowa ler mar kaka siasa ne oneno e nyasi no e kinde ma koro ikruok bende dhi nyime ne yiero maduong'. Uhuru Gardens, jopiny oyuoro kar rombgi, joma tindo kod joma dongo, joma chuo kod joma mine e nyasi mar Madaraka mogik mar jatend piny Uhuru Kenyatta. Jotelo mag siasa mapacho kae bende ok odong' chien. Bango linalosema God bless Kenya. Nyasi ma wang'ni ne obedo kod pogruok moko ka ipimo kod higni machien. Ataro kod geno mar jopiny, jalup jatend piny William Ruto ne okomi thuolo mar wako jatend piny Uhuru Kenyatta kaka pile e nyasi makamago. Jata nyasi no ne ogwelo Uhuru mondo miyo chopo chiw mich mar yango tich maber mar moko kuom jo Kenya e thuolo ma Uhuru ne odhi nyime mochwe orwako mana wendo modhial mane en jatend piny Sierra Leone Julius Maada kapok odhi nyime gi chiwo twak mare. And are very excited about you coming to visit us. Karibu sana. Welcome. Motelo ne mano bende, jalup jatend piny William Ruto ne okoyuoro e nyasi machuok mane rik obagie kar jot mar jatend piny kendo mane onywando jotend migepe duto mag piny owacho. And I want to take this opportunity to thank each and every one of you. We have worked well together. It's been both a pleasure and an honor to have you with us. And I am confident we have laid a firm foundation for those who shall come after to continue and to build a bigger, brighter, more prosperous Kenya than from where we have left off. To e gino ma inyalo wacho ni en goyo debe ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya, jatend piny Uhuru ne olieko ni jo Kenya wang' nigi thuolo mar yiero jalup jatend piny mamiyo mokwongo e yiero mabiro. Owacho ma ka ibiro paro ni nyaka sani Martha Karua ema miyo ma osewuok oko motegno ka obedo jalup Raila Odinga e ng'welo jatend piny Kenya. Osiep manie kind piny nyaka ne Uhuru Kenyatta mosore kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2018 ka Ruto kod Lange osebedo kasayo mosruok makamano kuom chocho chenro mag dongruok mag piny owacho mag Jubilee. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhibele ni jatend piny Sierra Leone Julius Bio ne oyuore nyasi mar 59 mar Madaraka maka wuono kaka wendo modhial. Jatelo no nochwalo ote mare ne jo Kenya to ahinya ne ochiwo puoch gi pak kuom higni 59 mag Madaraka bendo jiwo kwe e kindeni. I'm truly honored, ladies and gentlemen, and ever grateful to President Kenyatta and to you, the Kenyan people, for the generous invitation to join Kenyans in celebrating Madaraka Day on these hallowed ground, Uhuru Gardens. Asante sana, Kenya. Congratulations. It is a momentous day, as President Kenya and others have said. It is the day on which Kenyans asserted that through the dignity of independence and self-governance, they would work hard together to create a future of which generations unborn will be proud. In the spirit of nation building and Harambee, the new nation reflected the blood, the tears, and the sweat that had gone into that unrelenting national effort from ordinary citizens and their leaders. Nyadhi nyisruok kod lony mar bago nyasi ema ne onene nyasi mar Madaraka korka jota chenro to nyaka joma ne oyuoro bende. George Batilero nwa kaka lwasi ne chale chakruok nyasi mar Madaraka Day nyaka giko mare. Tarik 1 dwe mar 6 2022 jopiny Kenya yweyo pachgi chien mar paro odiechieng' mokwongo mane bandera mar Kenya ofwadhore yamo ka loch mar Kenya iketo e lwet jo Kenya kowuok e lwet jo agunda. Madaraka Day kar saa 4:52 mar onyango ikruok itimo e par loch mar jatend piny State House. Nyamburko oikore mar ko jatend piny Uhuru Kenyatta
e nyasi mare mar Madaraka mogik kaka jatend piny. To e alab nyasi Uhuru Gardens, jolweny medo timo rako kaka gidhi rwako jatendgi Uhuru Kenyatta. Mana kodong' dakika 4 to rom saa 5 onyango, Uhuru Kenyatta wuok e par loch mar jatend piny. Kama e wuok mare mogik kaka jatend piny kodhi e nyasi mar Madaraka. Otelne gi apiko madirom 10 mamilo majotit. Pikipikigo oloso ranyisi mar wi asere. Giridore kendo gimako apaya ma Kenyatta Avenue kapok gidolo kona kendo donjo e apaya ma Uhuru Highway. E Uhuru Gardens, kopap ne jatend piny. Jolweny duso kama olos ne jatend piny. E kindeno apisa magarita pangore. Chong ting'ore ka gwenyore gi tielo. Bunde gidiyo e yuothgi. Tielo nyonore kaluwo much mar ben. Bang' kinde mar dakika 10, jatend piny molo e lap mar nyasi. Mikai mokwongo Margaret Kenyatta lor orwako jora makwar malweso lo. Joraneno mosore gi kapet makwar, ng'ute kod land wang'e ogawo gi thiwni. Nyadhi mar piny Kenya. E kinde ma odhi e kare mar bet, jatend piny Uhuru Kenyatta donjo e nyamburko moyiedhi koluorore kendo moso jopiny. Jolweny othal ka gidiyo bunde ma dhogi otimo pala e kopgi ma koracham. Bang' tieko moso jopiny, jatend piny lor kendo dhi e kare moyiedhi molosi e ranyisi mar altar. Bang'e to wend piny. Jalweny ma wuon pala seso kapok odiko tiende piny. Okwayo wuon piny thuolo eka Uhuru chako nono kaka jolweny ochung'. Tiendegi gi lwetegi dhi machal gi mar jatend jolweny Robert Kibochi. Uhuru bang'e dhi e kare mar bet. Ma yawo nyadhi machielo. Nyadhi mar jolweny. Jolweny chamo nyadhi gi gige lweny manyasani. Madongo ma umgi chalo liech. To korgi tek ka koro puk. Tiendegi to nyororo. Jolweny nyiso kaka giikore mar kedo gi jowasigu. Ndeke mag Adung'airo bende chamo nyadhi e kor lwasi. Isungo ne jopiny kaka gitiyo. Bang' tieko nyisruok makamano, pap ne odong' ne jower ka gijuso gi kondo udo. Jomiji nyiero bende kelo mor. Amidimidi mar nyasi ne ochopo. Jatend piny chako twak gi jopiny. Andika marabora kaka omedo chiwo twak e kaka duonde medo tuo. Chune mondo kwa pi obudgo duonde kapok otieko nyasi. George Bati, Ramogi TV. Haya, ripoti mar George Bati nokoro tero yueyo matin kodugo to chako mana wach mar buch jopiny. Profesa Peter Wanyande ni kodwa ka endi studio en jalony mar weche mag siasa. Obro nyiso wane ni jalup jatend piny Kenya noko mi thuolo mar gombaka gi jopiny. Mano nyiso nang'o? To nitiere kuonde moko adek mane jatelo wuoye monyiso ni osumo rieko cher mabiro. Obro penja ni to mago gik minyalo yud nang'o? Imbe dwayo rinjo pachi 2 3 6 00 oduogo bang' dakika moko matin kabisa. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapo zako zinakaa aje?
Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *811 *401# to get Thank You, Lord. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kupwani laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Thieth gi healthcare osebedo chandruok maduong' malich ne jo Homa Bay County. Mine tho ka nyuol. Mine wuotho mabor kadhi manyo thieth. Nderni be richo mochomo osiptende. Mine wa manyuol kata obedi ni gibede e chula mfangano kata obed remba kata obed ringiti kata kiwa. Nyaka gibed gi ambulance manyalo kelogi e mainland e saa asaya. Omiyo wasingo ni bang' ndalo 100 thieth wadhi kete maino wate mondo bed maber mondo jowa kik tho gi tuoche manono. Wadhi kao pige ma chokore matindo tindo goero mondo mi waketgi kanyakla mondo mi oganda wa oyud pige, hospitende oyud pige, jo piny oyud pige, sikunde bende oyud pige. Wasingo nikech genowa en dongruok. Nyikwa Ramogi mano nyiso ni en saa mar buch jopiny ma eka mogoye mbaka kanyakla. Kawuono olimo wa en Professor Peter Wanyande men jalony mar siasa wadogo mbaka mar Madaraka de timbi dwa wier winjo pachi 2-3-6-0 kata kamano inyalo gochonwa namba simu dhi keto kanya bro kawo mana simbe moko 2 ng'ama mokwongo goche mokawo simbe. Professor erokamano kuom miyowa sechegi ke kawuono Ramogi TV ka. Kwachako ni ang'ono miwinjo e Madaraka de kawuono ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho madiwach ni onego kete maino ahinya. Erokamano Trevor, jatelo ma Kenya migosi Uhuru Kenyatta no wacho gik mang'eny. To achiel kuom gik mano wacho en ni holo omenda mondo tigo e loso piny ok en gima rach. Onyalo mana bedo marach ka jogo ma otelo ne piny gin jogo ma kwalo pesa go. Mano e gima no wacho. To kana winjo mano, paro mara no dhi e weche mag mibadhi mosebedo katimore ka
e Kenya ka, kendo wechego luoro jatelo moro achiel e Kenya ka. Koro naneno ni nowacho ni en ok okaw pesa, ok okwal pesa, ok oja mibadhi. To nitie ng'at moro ma dwaro telo e Kenya ka moparo ni kabed ni en motelo to holo pesa mang'eny kaka iwachono, to mano rach nikech gibiro ketho pesano. Mano achiel kuom gima nawinjo kowacho. Mar ariyo, Ker Uhuru Kenyatta nowacho ni piny nyalo mana dongo kata dongre ka nitie kwe, ka ji owinjore. To ka nitie dondruok mang'eny, to piny ok nyal dongo. Koro en oneno nosetemo higni mosebedo kotiyogi, kotemo keto ji achiel mondo ji oriwre e Kenya ka, mondo wabed kod kwe e Kenya ka, mondo dongruok odhi nyime. Ai kendo dhi nyime konyiso ji ni dongruok osedhi nyime, kendo kwano gik mang'eny moparo nosetimo makonyo jo Kenya. Kendo ng'eny gigo osebedo otimogi nikech kod pesa manoholo. Koro kone gima rach gi holo pesa. To koro kata obedo ni ok ne gima rach gi holo pesa. Pesa to oseholo mang'eny din nikech kano kawo telo to ne trilion 1.8, sani koro en trilion 8.9. To en owuon bochako wacho ni ji ok cham ndara, ji ywak ni uchumi to idho mokalo. Koro ng'ano mabiro manyien dong dhi yudo uchumi mokethore, to ang'o madang' otim mondo mi koro uchumi no bed maber? Nikech jolony moko ne wacho ni odhi chako gi chwero deyo, kuon osecham oserumo. Ing'e ni ok owacho ni ji ok cham ndara kata ji ok cham daraja. Owacho ni jok mane wacho noholo pesa mang'eny mogerogo, mawacho kama mogerogo nderni, to gerogo daraja. Ema wachoga ni mago ok kony oganda, nikech oganda kata jopiny ok cham nderni kata ok cham daraja. To wacho ni mano jok ma ok ne dongruok ma a kuom nderni mogerogi. Nikech kogero ndara to konyo japur ma higa ka higa kosepuro to yudo chandruok, yudo teko mar tero cham e chiro nikech nderni onge. Koro kosegero ndaragi konyo jopiny. Koro kik ji pinge ne en ni ndarago ok gibi chamo. Mar ariyo wacho ni gik mosegero kaka railway line gi osekonyo jopiny nikech ong'ado sa or seche mag timang'owa wuok kamoro kidhi kamoro. Kendo gigo osebedo ka ting'o jok mang'eny moloyo kaka ne giting'o chon. Koro wacho ni magi gik ma omiyo ogero ndara. To in kaka jalony mar siasa, bedo ni noko yie ne jalup mare mondo wuo, mano dong chalo ka gima nong'iso sigu moro kata sadha moro. Nikech ng'enyne e chenro ila magi mar piny Kenya, jalupne makuong wuoyo teka koro orwake. En adieri ni ok oyie ni jalupne mondo los e nyasi ma kawuono. To jok mosebedo ka ng'iyo gima timore e kind ker kod jalupne chakre higa mar 2018 nyalo winjo gima ne omiyo timo kamano. Nikech kind jatelo kata ker Uhuru Kenyatta gi jalupne osebedo marach. To waseneno ka gino timore chakre higa mar 2018. Koro pa nochopo kama koro wacho ni awa gini ola. Ng'ani osechaye, jalupne ni osechaye kuom higni mang'eny. Osebedo ka yanye, mano bendo wacho gi dho Kiswahili. Ng'ani osebedo ka yanye. Koro nenore ni nitie sigu moro e kind ji ariyogi mochopo kama koro ok ginyal loso. To kaka wachno erado wacho niya, ng'ama jatelo
okonego tim kamano. Kitelo to samoro idok chieni bende matin kata ibolri kata gimoro wango iyi ng'ato wango iyi tibolri tiyudo nafasi moro ka un kata e ofis kamoro tinyiso jalupni noero ni gimitimo ni tok ber daher mondo itim ang'owa mondo dog piny. Koro ne kanyo taparo ne jatelo oboth kidogo. Tegeni kata bang' mano to duogo ochalo ng'ama goyo ne Azimio la Umoja debe kowacho ni koro an kaka ker kaka jatend piny Kenya aseketo joma mine e kuonde ma loch madongo dongo. To koro jo Kenya nigi thuolo mar keto ng'ama mama e kom mar ariyo maduong' mogik mar ariyo e Kenya ka. Mano oloso koso ketho nikech nitiere joma chalo joma ng'iyo to wacho ni mane siasa. Koro tamo jalup mare wuoyo en koro ogo debe ne Azimio. To king'e ni kaka nowache no bende jonego winy malong'o. Onyiso kako osekonyo mine mondo tim ang'owa mondo bendo bedie telo e Kenya ka. Kendo nyiso ni migawo mare kaka cabinet osebedo kod mine 11 e cabinet. Onyiso kako osetimo ang'owa neno ni mama moro obedo jatelo e lweny. Mama moro oketo bedo auditor general. Koro nonyisogi ni mon nyalo komigi thuolo. Koro mama makoro mi mondo bed jalup ogaye mar ODM. Koro nonyiso ni mama no bende nyalo bedo kuom achiel kuom mon kata mine ma bro timo ang'owa bro bedo history no timo ang'owa no bedo e telo. En adieri ni osebedo jatelo osebedo ka chunye nie mondo migosi Raila Amolo Odinga ema mondo tim ang'owa obed president koweyo. To koro mano ma be nonyiso ni onuoyo ni ji nikech nenore kaka ng'iye ni ok odwa wuok mondo ogo debe ni migosi Raila Amolo Odinga. Koro de thuolo ni mano oyudo mondo nyis ji ka eti mana ng'iyo ka eti madaher mondo jo Kenya odhiye. To bende nyaka wang'i ni owacho mano bende mar ariyo nikech gik ma jatelo mar ariyo osebedo ka timone. To koro in kaka jalony mar siasa oketho koso loso nikech joma wacho ni kotimo kamano to chalo ka gima odwaro ni tende pod odhi mbele nikech ochalo ng'ama wacho ni miuru osiep na kom. Koro joma ng'iyo matut to wacho ni osiepni ni kwa miyo kom tichalo ka gima imbe ok idwa dhi dala pod idwa ni pod iti kode e yo moro moimore. Joma paro kamano timo makosa nikech wanyiso jothurwa gimiluongo ni power ni eni kiseyude koro kaka itiyo kode in eming'eyo. Omiyo ok onyiso ni koro nikech ker Uhuru Kenyatta oyie ni mor ka Raila ema okawo loch mano ok onyiso ni koro odwa timo ang'owa odwaro control bang' tarik 9 dwe mar 8 nikech e siasa ka kapok iyudo gimoro ibolri matin to kiseyude mibet e kom to koro in mineno kaka itimo nikech in ma koro in ker in ma koro in kod teko. Omiyo an ok ane tabu kanyo kata dichiel. Ok ne tabu kata achiel. To koro ka odok e weche mag mibadhi mano wuoye ga ende. Nitiere ndalo moko makata en owuon nowacho ni koro joka ma mibadhi timore ka walalo kichigni $2 billion unu dwaro na tim nang'o. Ang'ono ma koro jatelo mabiro manyien onego kete maino saidi mondo migine ni mibadhi odok chien mogik. Mara ngini jodala gocho ni ginyisi ni gineni ka. Aparo girit mondi. Ineno king'iyo campaign madhi nyime sani ng'at achiel kende emosebedo ka wacho nobro temo mondo tiek mibadhi kuom jok madwaro bedo ker gieki. To Uhuru Kenyatta osebedo ka ywak
ni pesa lal e Kenya ka nikech wach mar ang'owa mibadhi kata corruption. Koro emo wacho ni ji niya, emo koro ong'eyo ni koro Raila Amolo Odinga ni eni ema nyalo winjo weche mag timo ang'owa golo mibadhi ni. Iwinjo. Koro kaka nawacho Raila osebedo kawacho nobro timo ang'owa gol lweny ma mibadhi ni kabisa mondo tieki. To mane gima jatelo manyien onego tim nikech mibadhi ketho dongruok ma e Kenya ka. Koro ng'amo biro manyien nyaka ket system in place motimo ang'owa o fight go mibadhi. To obro keto system nang'o ka koro ntiere migepe ma kedo kod mibadhi gin kendgi luongo ni independent, ok gin jok ma inyalo gocho negi mondo gisini bi umak ng'ama kama bi utim kama. Koro enang' nobed gi teko aila mane mar keto ni jo migepe ma kedo gi mibadhi gi gin gi teko moromo mar ng'eyo ni onge mibadhi matimore nyaka e ofis maduong' mogik ma samoro en mar ker wuon. Ing'e ni migepe moket ni mondo iluongo nang'o oked kod mibadhi gi eki ng'eny gi ok ni kod chuny mar ked kod jing mar kedo gi mibadhi. Mane achiel kuom gik matimore e Kenya ka marach e weche mag mibadhi gi eni. Inyalo miyi tich to kiyom yom to jok moko biro timo ang'owa biro loso kodi biro buogi mondo itim ang'o mondo iwe weche mag tero jo mibadhi go timo ang'owa kati kot. Koro mane achiel kuom problem wan go e weche mag migape mag mibadhi gi eki. Witirana mondo wayunje ni Stephen Owino ogocho noko wa Kisii. Stephen Owino oimore? Temo oimore. Oimore ahinya dhi nade Steve? Adhi maber, maki wuoyo gi jayied bungu Stephen Owino gunde maka wuok e dala mar Kisii. Agoero kamano ahinya kuom jalony kuom biro e Ramogi TV. Yes. Adwa penjo jalony niya. Kaluwore gi kaka waneno kaka sirikal mar Uhuru gi Ruto ne gichako ka giyarore koro gitieko ka koro chal ka gima gidare gi chike. Do nyiswa ni to en adiera mane ni kapo ni hawi maber baba otelo ka gin gi mama. Chal ka gima sirikal mabiro ni bende mama dhi kethore gi baba e giko mar tende koso gibro dhi adhiya makare. Kwani mondo jalonyo onyisa wache ma erokamano jayied bungo weyi. Erokamano Steve. Mano Steve Owino kogo Kisii. Iwinjo penjo mare? Awinjo penjo mare. Osiepa bro duoki niya, gima ber e riwruok mar Martha Karua gi migosi Raila Amolo Odinga en niya, jogi ariyo gi te chunygi nie loso Kenya kendo gidwaro mondo gibed e telo mondo giger kendo gilos Kenya. Ker Uhuru Kenyatta kod Ruto mano ok gima ne nie chunygi ok miyo noketo gi together, ok nokelo kanyakla achiel. Kaka wang'eyo jogi nen kod chandruok moro mane omako gi kabisa manokelo gi timo ang'owa karachiel. To Martha to kod Raila Odinga to gibedo together nikech chunygi dwa loso Kenya. King'iyo ga gima ka Ruo osebedo kawacho, ting'iyo gik Odinga osebedo kawacho kendo katimo e wach mar gero Kenya, tineno ni gitimo ang'owa pachgi oromo. Mane gima bro konyowa. Omiyo wacho ni kik waluor. Ntiere Radido ka Sipul. Radido oimore? Medane volume mari matin awinji gi mabor. Radido oimore? Ipenjo nang'o? Ok wawinji maler ahinya. Nuane penjo nino lakini duokane volume mar TV ni peny matin, ok wawinji maler. Awacho niya. Awinjo niya ni kaka ker support Raila. Raila kubedo president to
Oh. Okay. Wapinja ni professor wacho ni ndire joma wacho ni Raila kobedo president ndire joma pod bro control gi chien kaka ker kaka koro ker jatend piny Kenya masani. Aba sewinjo ka ji wacho weche go siepa sadwa mana nyisi ni ya constitution ma Kenya ka nyiso kaka president tiyo, nyiso teko ma president to nyiso teko mar joma moko ma bende nie sirikal. Constitution no poko loki. To mar ariyo, Raila Amolo Odinga en jatelo ma wang'eyo. Kendo jok mong'eye kaka wan onge gi luoro kata dichiel ni ng'ato nyalo bedo ni wuok thenge koni to kendo timo ang'owa mae teko kata control omiyo adwa nyiso jothurwa ni mano en gima ok bitimore. Bedu mana gi kue, bedu mana gi geno, gone uru mana kura. Kusetimo kamano modong to wenwa uru. Kapok nogo simu ni wacho ni weche mag mibadhi ni wacho ni ng'eny joma ni kanyo ok nigi mijing'o kata mahino mar goyo tiyo gi mibadhi. Koro nyiso ni jatelo mobro donjono ema nyaka koro many ng'at ma nigi mijing'o ma kata no wuon nyalo kwere wang'e ni jatelo kati dhi marach. Mano nyaka tim. An anyalo nyisi ni ndalo moko natiyo gi commission mar implementation mar the constitution. Ne wan commissioners ochiko koriwore gi chairman. Wan commission man okwong yiero kane oselos constitution masani. Koro wan week ka week ne waromo. To wawacho ni nyaka wati tich manomiwa. Kendo nyaka watiye kaka constitution dwaro. To constitution ne dwaro mondo watim ang'owa wabed independent. Koro wa remind ourselves every week. Kendo ne wariwore maka ng'ato dhi kata mana ir chairman marwa temo time ni to biro nyisowa kaka commissioners to wabet piny to waloso to wakon mano ok bitimore. Iwinjo ndalo moko oluongwa e parliament. Nitie gima ne committee ma parliament moro ma tiyo gi devolution ne dwa mondo watim ang'owa waler nigi. Kane wasedhi kanyo, kane wadhi kanyo, jatendwa mane en Charles Nyachai o explain ni committee no paro marwa e wachno. Ae jabura moro kane osewinjo ma to wacho gimu wacho no bende wawinjo. To wanyande ni wasewinjo koloso mang'eny ahinya weche mag devolution gi eki onyiswa en paro mare. Iwinjo na ng'eyo ni ng'ano ne dwa timo ang'owa chako pogowa. Koro anyiso jogo ni wan watiyo kanyakla. Kendo gima wawachonu kae ma chairman maro wachonu en gima waseparo kaka commissioners bwa winjore ni ma e gima ber omiyo kabi medo gimoro. To kuyudo commissioners ma ko wachne kama ndo kono ata paro ni kama gichen gima nu winjore chande koro weyo mano umi jogo thuolo matimo ang'owa pogou. To mano e gima osebedo katimore e commissions mang'eny gi eki. Nikech kata sani weche mag mibadhi go nitie josiasa ma wacho ni weche mag mibadhi gi ok tim gi yo maratiro. Imanyo jogo ma kwedo kata madhi tenge gi sirikal ni mage jo mimako. Be nitiere adieri wacho? Nyalo bedo nitie adieri. Ing'e ni gimiluongo ni power ni kata siasa. Power ni akeni iluonge na gi dhowa. Teko. Teko, yes. But waluonga ni power. Power kisebedo go. Nikino mi teko inyalo timo gik moko mang'eny kabisa. Inyalo timo gik moko mabeyo gi teko no to bende inyalo timo gik moko maricho mobayo. To chutho jo mang'eny kan gi teko ni to gidwaro ni gini mondo tim ang'owa owinjgi. Dwachgi ma gidwa mondo tim ang'owa otim. Kanye ma gini ae chandruok ni ae nikech koro dwa tiyo gi teko ne ni mondo tim gik moko makonye. Koro bro dhi kati commissioners gi eki to kod bana linguru wachni eni. Ka udhi nyime gi wachni eni to wabro timo kama. Iwinjo?
Koro mae ema nyaka watang'ni kendo jatelo manyien man kang'iyo biro bedo Raila Amolo Odinga. To koro kata ka ene meneno kamano to koro kwa dhi mbele nyiso ni ndalo dhi bedo matek moloyo nikech kata sani uchumi odhi matek, wan gi gowi monego wachul, pesa madonjo bende onge. Jatelo mabiro manyien obed Raila obed ng'ata ma jo Kenya oyiero, ang'on ma koro nyaka otim? Biro chuno ng'ado budget koso biro chuno ni jotije mag piny owacho riembo koso ang' notim nang'o? Aparo ni wachno biro bedo maler wuok tich mabiro. Nikech wuok tich mabiro wageno ni Raila Amolo Odinga kaka jatend Azimio la Umoja One Kenya bro loso ji e Kenya ka konyiso ji gik mobro timo mondo gik moko mag mibadhi gieki osim. Obro nyiso ji, in other words, obro nyiso ji plan mare mobro tiyogo kokao loch mondo los go gik mosebedo katimo ang'owa ka ketho Kenya. Omiyo duoko no abro rito nyaka tarik wuok tich. Mnega kori biro mi wane. Ubro winje maler kendo ubro mawinje koa e dhog jatelo wuon. Erokamano Prof. Professor Peter Wanyande jalony mar siasa ema miyo ler mar wachno kaka nene gi Madaraka Day mane kamolore buch jopiny. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ne chenro manyien mar Nyarkochia. Ambisi. Omako gi lwete maduong' kitungu gi weho. Chenro mabiro lombinyo wuoyo. Iyawi mipongo ga gi wego. Kochakore tarik 14 dwe mar 4 higa 2022. Nyarkochia tich 4 gi tich 5 saa 1 gi dakika 45 mar otieno mana Ramogi TV. Nyarkochia. Erokamano uru nyikwa Ramogi kuom kete Ramogi TV kaendi. Wadhi mbele gi chenro mar OIMORE. Ni nyasi mar odiochieng' mar Madaraka Day mar 59 ne obagi e counties mamoko bende e pacho kaendi. To kaka Simpros Okinda leronwa, moko kuom gwenge ne oloso mana nyasi moro maput kaluwore gi nok mar ji. Koth chwe, chieng' rieny, ka obila to thal korieyo bunde e badgi. Oganda jo Kenya omolo kowuok e miechgi mar dhialo nyasi mar Madaraka Day mane obagi e kaunti ma Mombasa mana ka counties mamoko. Gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho ne otiyo kod thuoloni mar kwayo oganda mondo nyakue e kinde kod tok yiero maduong' mar dwe mar 8. Na halafu ni kwamba tutambue huu mula wa siasa utapita. Tusiwe na chuki paka ikao huwezi kumwangalia jirani yako. Una chuki kubwa paka siasa ikiisha jirani yako ankuwa adui number 1.
Tukubaliane kwamba huu ni msimu, utapita, lakini udugu na urafiki na ujirani ubaki pale pale. Hilo jarida. To e county ma Migori yuak nitiere ni huma mar odiochieng'ni odok chien kama na sanja mar oganda emane ochopo e nyasi makamano. Kata kamano gikpuoyo Ted Uhuru tielo mar ariyo ka giwacho ni Uhuru otimo matek e kelo kwe kendo riwo oganda. Iso ni jo matindo gima kia berne koso sirikal modoko gini chien. Mano wapenjo kaka jodongo nikech ok wane kodhinwa maber kaka yand chon. Ko donje higa makoro no ochopo kuma dhi tieke lochni. Na neno kokelo winjruok gi rube mopogore kaka mag siasa. Aneno ka ji odonje weche mag riwruok kaka jotelo. Mwaneno ka lokruok obede Kenya. Kwe kod yiero jotelo makare emane thuond wach e nyasi makama mane obag e kaunti ma Kisii. Kile ambacho ningependa kuhimiza kama vile yule mzee wa Pisa alisema, ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunaishi vizuri na majirani wetu. Wale watu wa Transmara ni majirani yetu ambaye tumekuwa tukikaa nao na tutaendelea kukaa nao, na kwa hivyo jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba tumetengeneza uhusiano mzuri na hao mandugu zetu. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Kenya ne odhialo nyasi mar Madaraka mokwongo higa mar 1964 bang' yudo uhuru kowuok e loch mar jowagunda. Moko kuom jodongo lero chal nyasi mag rapar mar sigand Kenya kuom higni mosekalo. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. E dala Ruoth Ogai Manyakach, Ogongo yano kod jodongo wetene ngekonwa chal mar nyasi mar Madaraka e kinde manene. To kendo ne odiochieng' ma ng'ato ka ng'ato rwakore malich ahinya gi nyasi gi mor koparo kaka ne gisewuok e lwet thagruok. En odiochieng' ma onge ng'ama ne nyalo wuok ni dhi e wach moro ma oki mana kama iwache weche mag Madaraka no kaka Kenya oyudo loch. Madaraka masani ka wadhi ok sol pesa kuom ji. Chon isolo pesa kata inyalo kawo gwend ji mondo dhi timgo Madaraka Day. Chon ne en odiochieng' maduong' ma king'iyo no chalo odiochieng' ma kata jo Kristo kawo odiochieng' mar Christmas ma ok mule gimoro. Madaraka ne wakawo kamano. Magi moko kuom gigo mane jo Kenya kaloe kane pod gin e bwo loch jowagunda. Ka kwara iluongo ni Kodingo kae kama ne otwe kikuche mane iluongo ni Mau. Kendo tich mano aneno mane gitiyo cha ne tich matek, magine mane gikawo gipango kite got ka, kendo ne gitiyo tich matek, kendo ka ng'ato yud kotimo marach ne igoge agage bunde, kendo ni nega dhano mana ka guok. Ne ok ne tich maber mar jorochere. Loch wagunda ne rach nikech ne ok nyal rwako wuoche. Ne giketowa ni wawuotho gi tiendwa. Magi ketowa ni wan mau mane uketi ng'ato mane yieko ji to bede mitoka koum wang'e. Thagruok mane wantiere e lwet wasungu ok nyal pim gi thagruok moro amora manyalo bedo gi lwet jarateng' motelonwa sani. To nikech jogo nokokawa kaka dhano, kendo ne gikawo jarateng' ka ng'at moro maonge rieko. Kata kamano higni osekalo buora, kendo piny Kenya osewilo jotelo. Kama e kaka giyango lokruoge mosebedo e kinde hingo odiochiengegi. Kane Kenyatta wuok kuyo kawo loch, makoro wane nyasi mar Madaraka Day mokwongo, ne odiochieng' ma dukeni te, chirni te, ofise te obaki gi bandera mar Kenya. Apot makamae ne gitimo motelo ne nyasi mar Madaraka Day mane obag e skund primar ma Kogola e Nyakach sub county. Nyasi no mane oyore kod Tent County mamalo kod mapiny. Ne otele kod jalup komishona morito Nyakach Kibet Bowen. Kata kamano, oganda ne okochopo mathoth kaka ne en lek mar Ruoth Ogai Ogongo yano. Jodalawa waketo uru mondo ji ong'e makata ka even the hosting school onge ng'ato ka, even the hosting secondary school they are not here. Why?
Let us ask ourselves why. Bongo yano ne okawo thuolono mar golo dok 8 jopiny kowacho ni nyasi makamano owinjore odhiale yo makende ka iparo godo twech mane jo Kenya owuoke. Kakuru wabiro ka to ka obed maduong' such important day mondo onere ni adiera gini winjore ni en gima duong' kendo ji ogene. Bende ojiwo kwe chop yiero dwe mar 8 tarik 9 kane ochwalo ote mag jatend piny Uhuru Kenyatta. Jalup komishona morito Nyakach Kibet Bowen nosiro pach Ruth Ogai mar jiwo jopiny mondo her pinygi kod gin giwegi kaka yor mar jiwo dongruok e kind oganda. We must remember that being free is the easy part, but staying free is the difficult part. Although we are now fully free, we cannot continue to claim freedom usually. Instead, we must begin to practice it and jealously guard it against all threats, both foreign and domestic. Ote margi en ni piny owacho kod jopiny owinjo kony eneno ni nyasi mag rapar mar sigand Kenya ok owito ndhadho. Ruth Ogai ma Nyakach kwayo piny owacho mondo duok tim mar kowo ji e nyasi kendo duoko gi miechgi kaka ne itimo chon kaka yo makende mar dhialo odiochiengegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Kwa dhimbele ni higa ka higa jatend piny nyaka chiw mich ne oganda jo Kenya mosebede okang' manyime sekta mopogore opogore. Kawuono nyasi mar Madaraka, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne ochiwo mich ne jo Kenya mamoko. Cleophas Oluoch miwa ler mar joma noyudo mich. E thuolo maringo nyasi mar Madaraka, jatend Kenya okoweyo ma ok ochiwo mich mopogore opogore mar puoyo tich makare ne moko kuom jo Kenya. Jogo ma oyudo mich ma otisi gi nyinge mopogore opogore gin ji ma osenyiso chia kod chir mar tich e sectors mopogore opogore. Mich mane Uhuru ochiwo kapok ochako chiwo twak mare ne oganda jo Kenya ne oriwo koda kamano ma otisi ni Moran of the Order of the Golden Heart mane ochiw ne Paul Nderitu, ma en jakom mar riwruok mar St. John Ambulance, kama osebedo ka otiye kuom higni 44. E higa mar 2003 ne en jakom mar duol mochung' ne weche lo. Nzioka Waita, ma en jalar kom gavana e kaunti ma Machakos, bende ne oyudo michno kaluwore gi tije ma osetiyo apis mar jatend Kenya. Mich mar Elder of the Order of the Burning Spear ne ochiw ne Brigadier Joseph Murashia kuom telo kendo bero gero alap mar Uhuru Gardens kendo ne telo ne gedo mar paw tuke mar Ulinzi e bwo tend Uhuru Kenyatta. Micho nogo bende mane ochopo ne Brigadier Caroline Mwende mane ipuoyo kuom konyo migepe mopogore opogore mag piny owacho timo dongruok. Mich mar Moran of the Order of the Burning Spear odhi ne Professor David Sang ma opuo kuom konyo duoko chien tuo mar malaria e piny Kenya. Laktar Weston Wakasiaka, laktar mar tuo fistula, bende ne oyudo micho nogo mar Moran of the Order of the Burning Spear. Poli Kaponyango, ma en director mochung' ne chwalo chenro makare mag jatend piny, ne oyudo Moran of the Order of the Burning Spear kaka puoch kuom tich maber mar bero chenro mag dho wadh nam chumbi. Mich mar Order of Grand Warrior ma ichiwo ni jogo manie opara manyime mar bero ngima oganda ne ochiw ne Meja Athman Washenga kuom bero chenro mag gero meli e kaunti ma Mombasa kod Kisumu. Jen Duta Mwangi ne oyudo mich kuom konyo e bero chenro mag somo ahinya to kit somo masani mar CBC. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne opuoyo jo Kenya duto mane oyudo mich mopogore opogore ka owacho ni giduto ne gikonye tich kuom thuolo mar higni 10 ka en jatend piny Kenya. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Achiel kuom jolony riembo ndege magoyo kathiratira e kor yamo ne owito ngimane masira mar ndege manyopodho kode ka en e nyisruok makit kod mano manyocho Riko osetimo e pap mar Uhuru Gardens chieng' ngeso. Kaka Joyce Odur leronwa, Mark Samson otho e alap ndege ma piny Zimbabwe mana ndalo manok bang' kosewuok pacho ka. Chieng' ngeso tarik 28 dwe mokalo, jo Kenya nyocha oyudo thuolo mar yuoro e nyasi mar nyisruok mar jolweny e alap ma Uhuru Gardens motelo ne nyasi mag Madaraka. Ndeke jolweny nyocha ogoyo kathiratira e kor yamo kendo nyiso lony ma jolweny nigo. Kata kamano,
Nyasino chalo ni nyocha en mana mogik ne jariemba ndek jolweny mag Samson maja Afrika ma milambo. Samson nyo yudo masira kendo mowito ngimane e piny Zimbabwe kotemo nyiso lony mar riembo ndege e nyasi machielo mar nyisruok e piny Zimbabwe. Kalure kod wache mawuok e kweth mare mar Marksmen Aerobatic Team, japinyno mar Afrika ma milambo Mark Samson nowito ngimane e masira mar ndege manyoruombore piny e paw ndeke ma Charles Prince Airport e boma ma Harare e piny Zimbabwe. Masira makamano nyotimore kanyo ginyiso lony margi maket kod mano manyocha ginyiso e alap ma Uhuru Gardens. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. En wach malit ahinya. Kwa dhi mbele ni hembko kata museum mar Uhuru Gardens no yao yanga gi jatend Kenya Uhuru Kenyatta. Hembko no ni kod historia mar Kenya kochakore kinde loch jo agunda nyaka sani. Diana Olonde nigi ler mar wachno. Alap ma Uhuru Gardens. Uhuru matiende ni yudo thuolo matayo chenro maonge obadho. Pauni mar Uhuru Gardens ema Kenya odhiale nyasi mar 59 mar Madaraka e yo makende. Kushoto kulia. Nyasi no ma Kenya paro godo wuodhe nyaka ne oyud thuolo matayo chenro mage kowuok e lwet joagunda higa mar 1963. Pauni osebed kikongo kendo kuom dweche 21 chenro mar loso hembko kata museum e pauni osebedo kadhi nyime. Gikone jatend Kenya Uhuru Kenyatta ne oyawo yanga kaka hembko manyiso historia mar Kenya. Historia yango ni pauni mar Uhuru Gardens ema jo Kenya ne ochokore kanyakla kagibago nyasi mar mor bang' ka oloch kuwuok e lwet jo asungu higa mar 1963 kendo bang'e Kenya ne oduogo yudo thuolo mar tayo chenro mage owuon e higa 1964. Hembko mar Uhuru Gardens olosi e yo makende mar nyiso historia duto kochakore higa mar 1800. Hembko no olos ne kidienje koriwo kaot moyiedhi ma oting'o nonro mar kweri jo Kenya mane ni opera manyime kedo ne loch mar piny. Mano koriwo mosenindo jatend Kenya mokwongo Jomo Kenyatta. Jodong loch mamoko gin kaka Mekatilili wa Menza, Koitalela Arap Samoei, Jaramogi Oginga Odinga na Bongo Mumia kind mamoko. Bende nitie kama oyiedhi moting'o rapar mar jomosewito ngimagi midhiero mapek ma osekwako Kenya. Kama kamano gerne ranyisi mar hotogoro ma omuoni e nyingi e jogo ma owito ngimagi kochakore lweny mar ariyo mar winche mong'ere gi dho ngere mar World War II to nyaka nyinge jo Kenya manowito ngimagi e tulo mane okwako Kenya bang' yiero mar 2007. Dero makende bende nie i hembkono ma oting'o tonde ma omin kendo ma oting'o nyinge jogo ma owito ngimagi ka gikedo ne Kenya e lwet jo asungu. Bende nitie agola moro makende mani kod mudho e hembkono. Mudho makamano en mar keto ranyisi mar midhiero makoch ma Kenya osekadhoe. Abila machielo manie hembkono en mabiro ting'o nyisruok mar lony mar jo Kenya kokalo kuom gigo magilose yor lony manyasani. Abila no ni kod tong' ma ochwe wi tate kong'iyo polo. Ranyisi mar lony ma jo Kenya medo keto kagimenyo chwalo dongruok mar gi rang'iny mamalo. Diana Olonde, Ramogi TV. Kwa kanyo ni jagoro mongirore migao mar arita kwe Karanja Kibicho koro lieko ni nonro mane otim kod bad migao mar ofwamb kich kata NIS yango ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga nyalo biro yombe yiero e round mokwongo geta malo 60. Kibicho loso bang' ka jatend migao mar tudruok men Jo Musheru bende nyocha oselieko wach machalo kamano. Sharon Ong'ao miyo ler mar wachni. Siasa pod ywayo koni gi kocha ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya thuthni mar garo oko Kenya Kwanza motelo ne yiero. Kenya Kwanza to sebedo ka seyo jotend migepe madonjore e siasa. Tinende jagoro mongirore e migao mar arita kwe Karanja Kibicho ochako ohelo mbaka machielo bang' lieko ni Raila Odinga biro yombo e ombulu mar dwe mar 8 e round mokwongo. Kane loso kod TV mar Citizen, Kibicho osiro nonro ma oyango ni otimgi okwach kich mag NIS manyiso mbi mar Raila. I will give you as it is, and
the burden of proof then shifts to you. If the data I've given you think is misleading, then tell me what data you have and from where that says otherwise. And I think you cannot criminalize someone for giving you information you have asked for. If, for example, you ask me today, what is the polling with respect to the institution I work for? Yeah, I will tell you. And if it favors, because you have asked me, I didn't volunteer it. If it favors a person, it doesn't mean that that's the person I necessarily support, but it's what the data is saying. So, there is a difference between noise making and facts. You know, there are people who will make noise, do all sort of Photoshop. Kibicho odok ne joten migepe ma osebedo ka loso ewi siasa ma pachoka. Owacho ni joten migepe go nigi ratiro mar loso ewi weche madhi nyime e pachoka kendo ok gi keth chik. What happens when laws are made in this country? Yeah, a policy is brought about, and that policy must be interpreted into law, must be converted into law, so that it is lifelong. And the policy makers are these cabinet secretaries. Omedo seo kweth jo siasa masayo apisas mag piny owacho ni timo campaign ne Azimio la Umoja One Kenya. Owacho ni kata duond bura mar UDA nyalo mana gwelogi mondo giyuor e romo mag siasa. We are called upon to give civic education to all Kenyans, regardless of their political level. And I know you are talking about the invitations you get probably from the Azimio group. Even if you took a whole day or either you thought the commission will not be in the ballot. I give the challenge to them. Tomorrow morning, Kenya Kwanza invites me, and they are watching. They are watching. I am challenging to go and talk about ethics, talk about integrity, and to talk about how Kenyans shall will be required. You will attend. I will attend. So Kibicho oloso banka jaten migao mar tudruok Jo Musheru nyocha oloso kawacho ni nonro oseyango ni Raila Odinga dhi yombo e tielo mokwongo mar ombulu. Kweth mar Kenya Kwanza nyocha rik osegolo duondgi kadwaro ni jaten migao mar tudruok Jo Musheru owuog oko e apis wira ne donjruok e weche mag siasa. Sharon Ongao, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi mbele ni jotelo e boma ma Kisumu oseyo lipot mar duol mar NCIC maketo kaunti mar Kisumu kaka achiel kuom counties matulo nyalo bede kinde yiero. Gikwedo lipot no ka giwacho ni mano racho mana nying mar county no ma osegoyo kang' e bedo kod kwe. Magi no wachi kinde mar nyasi mar Madaraka mano bagi alap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Jael Lieta nene kanyo. Jotelogi wacho ni ogimor kod lipodno ka gimedo ni oselok nying boma ma Kisumu masani ing'iyo mana chenro mag dongruok. Kenya is growing, Kisumu is growing, Kisumu is a city and is becoming the best city in Africa, not in Kenya. Kisumu left that station a long time ago. They must help us to market Kisumu as a peaceful destination and as a destination for investment. Jalup County Commissioner Hussein Alasan Hussein mani wuoyo e Low County Commissioner Josephine Ouko nosiemo josiasa makinde campaign tiyo gi rowere marach mar kelo tulo kowacho no kang' mager ibiro kawnegi. We must do peaceful campaigns. We are now in the campaign period. We have the tendency of politicians using goods, threaten others, or to cause chaos. We want to ask the politicians, please refrain. Jalup Governor ma Kisumu Matthews Owili bendo siemo josinyisogi giwe jopiny odhi nyime gi chenrogi. Because politicians are addressing their issues on the road. It cannot happen. It does not happen in any democracy. So the security agencies need to really help out the people of Kisumu. Kamano bende, wach arita kwe ma Kisumu mosenjawni bende jotendo bila osingo ni gidhirieyo moting'o nyaka wach mar math mar changa miwacho ni sani omedore e boma ma Kisumu. There are areas and around Nyamasaria where we have some marauding gangs and they are basically killing people. Okay, and I know that the county police commander is up to the task. I've also seen there's an increase
in transportation and consumption of alcohol and drug and substance abuse, and especially Changa. And we think all these are meant for this campaign period. We will make sure we are going to raid and eradicate all those brews. Machiendo ma campaign koro biro chako banko se pod moko kuom jochung kod duol mar IBC. Gino mabende ikwayo jochung duto e county ma Kisumu eni mondo giket kendo girit kwe sama gitimo campaign kanyakla kod johera magi. Jailieta, Ramogi TV, Kisumu. Wadhi mbele ni kambi mar Royal Media Services ne oyudo mich buora mae piem mar Kuza Awards manyiso tich maber kendo manigi lony. Nyakalondo mar Ramogi FM ne opuo kendo mich kaka nyakalondo manie thuolo mar adek e kinde mago ma jo Kenya ohero mokalo. Mich mar tipo maber bende ne odhi ne ute fwambo koriwore koda Citizen TV kod Inoro TV bende. Watazamaji wetu ambao wametupigia kura na kutuwezesha kushinda, nafikiri mara ya 4 ama mara ya 5 mtawalia. So tunawashukuru, tutaendelea kujitahidi kufanya kazi nzuri. I want to commit this trophy to our viewers. This, I can assure you, our viewers, is a bond between us and you. Machiegni nyinga Milton Jaka Black. Tim mar Gor Mahia nolo AFC Leopards e tugo mar laro kombe mar Madaraka e paw tuke Manyayo. AFC Leopards emano kuongolo e dakika ma 36 kokalo kuom jatugo Colin Shivachi e ka Gor noduoko golno kokalo kuom Austin Odhiambo mano miyo tugo rum 1-1 dakika 90. Kanochopo picha choma tiela 12, jatugo Peter Thiongo nowito penalty mare ne AFC Leopards. For sure, it was an amazing match, bringing for the spectators a lot of fun, even the penalties, and the whole 90 minutes it was a show, and I'm happy that our fans are happy, and yeah, we are looking forward. I'm very happy with my players, okay, you wish to win the match in the 90 minutes, but if it's in the penalty, it's also very nice. Machielo bende ni tim mar volleyball mar KCB ma Kenya nyoyudo loch mar osimbo mar Afrika e tuke manyorumo ke Libya e piny Tunisia. KCB nyolo Al Ahly ma Misri set 3-1 e finals. Loch ma kamano no biro bang' tim no bedo oko kuom higni 16 mag yudo osimbo mora mora ka japuonj mar tim no Jafeth Munala nyoko pando mor mare kaluwore gi loch ma kamano. Tim no noyudo loch ma 28-18, 25-22, 11-25 to kod 28-26. We reached 24 ups together with Egypt, and when we got that chance to have a chance ball to finish the match, our setter decided not to set the ball but to attack ourselves, and this is the great moment where we got the victory and enjoy attack from our young setter.
To weche mag rugby en ni Simbas kata tim mar rugby ma pacho ka ma jotugo 15 konegi koni mong'ere kaka Simbas oseduogo e pacho ka giikore rado gi Leopards rugby mawuok Afrika ma milambo chieng' Jumamos. Simbas osebedo ka nitiere Afrika ma milambo kono kuom dwe mangima e piem mar Currie Cup First Division. Timno ma ikore ne tuke mag donjo e piem mag World Cup mar piny mangima e piny Ufaransa osetugo tuke 8 nyaka sani ka gisemana loyo tugo achiel kende. Noloyo 51-14 gi Valke kendo chako logi gi Zimbabwe 22-21. Jaloch mar okombe mar piny mangima gi tim mar Ufaransa Paul Pogba dhi wuok e tim mar Manchester United giko mar dwe ni bang' rem timo maber e tielo mogik mar orak mare. Jatugono ma jahigni 29 nong'iew kuom omenda maromo siling bilion 13 kowuok Juventus ma Italia. Notimo maber ka nochako e bwo japuonj Jose Mourinho kendo noloyo League Cup kod Europa League e higa 2017. Season mokalo notugo mana ndalo 27 kende ne timno. We're done now. 15 minutes, guys.